madhi nyime nyakwa Ramogi. Kowuok kanyo to dhi nyime kod weche manyien. Jokanyo e sekta mar somo ywak ni chenro mar yiero lai mag tiegruok kod sikunde mane otim kod jopuonjre mag gred mar 9 dwe mar achiel ma okalo ne ok ochopi e rang'iny madwarore. Jolony ma otwak e Nairobi e kinde romo mar tiego kit somo mar CBE okoni chenro ne otim ka ok onywak pach jokanyo mag sekta no duto. Bende gikoni moko kuom somo ne onywand ne jopuonjre kendo rameny margi ma ogik bang' somo ok oyangore makare. Judith Omondi ni kod ler mar wachne. Romo mar juma achiel mangima e kar tiegruok mar kit somo mar CBC Nairobi okelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo kama oriwo jopuonjre, jopuonj, jonyuol e kinde mamoko. Jogi duto ne oteri e kit tiegruok ma opogore kama oriwo somo mag science, wer kod lony e weche thum, gedo kaachiel gi weche mag stima e kinde mamoko. Ma en romo ma owinjo yar pach jopuonj kod jopuonjre e wi kit penj ma jopuonjre mag jograde mar 9 owinjo time giko higani Kenya Junior School Education Assessment. Ma en penj ma okwongo ma itimo e pacho ka nyaka ne chak kit somo mar CBE kendo ema jopuonjre dhi tiyogo e yango nyalogi ahinya to e kit somo mane giyiero timo e sekondar mamalo kata senior school. It's quite critical that the learners are properly guided. We'll be taking through the learners through the assessment, pilot assessment that a NEC has actually given as a model question or as model questions of what the learners should expect at the end of in next term. Poloni otigo kod moko kuom jolony e weche somo ma oywak ni rang'iny mar yiero kit somo kod skunde grade 9 school selection ne ok ochopi rang'iny madwarore. On the issue of the subject combinations, there was a lot of confusion. What we thought would come as educators, what we thought would be the correct way to do it was somehow didn't meet our expectations. Because we expected that if there is a learner that is interested in taking a particular pathway, he would master that. Iko ni kit somo ma opuodh ne jopuonjrego owinjo bed rameny ne gin nyaka chop gidonjie kuonde tiegruok mamalo gino mane ok oneno e kit somo mane duol matayo penje pacho kae ne ochiwo ne skunde. It is too far away now for us to continue designing courses for students, for our children. Because by the time the student possibly is in the first semester, that course you've designed for him has gone obsolete. The doctor of the 21st century is not the same doctor who walked into the clinic with gadgets and books to refer to for a condition. It's a doctor who simply uses technology to get. And even before you get in, you have done enough with AI to tell you what you are likely to be suffering from. Chenro mar yiero gi ne jopuonjre 1.2 ne orumo mahao dweche 2 ma okalo ka nyaka sani girito winjo skunde ma oluonggie kod kit somo ma gibiro timo. Judith Omondi, Ramogi TV.